Derepe matiyo gi kambi taksi matiyo gi lony manyasani mar Weego koro biro yudo komison mar 90% ma kaka yore jiwo derepe go e tich margi. Kambi taksi mar Weego oyang kaka mano manyo chiwo chenro mag wuoth ne jogo manyo yuore nyasi mar ang'wen mar Park and Vibe, nyasi mabende nyo bagi Kirigiti Shooting Range County ma Kiambu. Nyasi ma kamano nyo okelo kanyakla rowere mowuok e gwenge mopogore opogore mapacho ka kendo chiwo thuolo mar puonjnegi e wi yore mag ritruok e apeyni moloyo teknini ma oganda ochomo nyasi mag sikuku. Gie sani kawuono endi wariwore kanyakla gi jogo moloso nyasi ni Kirigiti kaendi, nyasi ma idendo ni Park and Vibe. Ka bende thuon wach ma walando e kinde nyasi mag sikuku en ni mondo jogo matiyo kod apaya kachiel kod dereva oluwo chikego mag apaya mondo wane ni ok obedo ajali mora mora. Weego bende wan gi weche mabeyo ne derevas ka commission ma wakawo en 10% kende, matende ni gino ma dereva dhigo dala en 90% kuom kinde ka kinde ka oting'o ji e gari ma otiyogo. Weego, as a partner of the event, I would like to encourage people who are signing up for Weego as a business. We finance vehicles also. We are an asset financing company, so if you're looking to venture into the taxi business, the online taxis, we give up to 80% financing for vehicles.